En odiochieng' maber kendo kamoro ma intie jara Malolo TV ma indie chenro mar kuku mar wach mikeloni kinde ka kinde kod an Jeff Olomba. Odiochieng' ma kawuono wadwa twak e wach noero malit miwuoro manero mar mibadhi mabende sani rikro mako piny mar Kenya koni kod kocha kendo muko sectors mopogore opogore. Oganda osegolo ywak koni kod kocha, wadwa rango ni weche mag mibadhi gieki gin gik mwanyalo tieko e yo machalo nade. An kod wendo abiro miye thuolo mosu kaeto biro dhi kod twak machalo kamano e studio. Erokamano Jeff. Yes. Machiegni uru nyikora Mugajuang gi johera mar Lolo TV kamoro amora muneno otieno masani. An nyinga Charles Omanga. Erokamano nya Charles Omanga. Goni erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro e studio. In kaka okil kama loka ng'ama bende ni kod lony maduong'. Nyisane to wach mar mibadhi masani eri nenore ni nitiere mapek miwuoro piny mar Kenya en wach machalo nade? Jeff, wach mar mibadhi mantiere piny mar Kenya sani en wach no malit miwuoro. Nimar king'iyo kaka ngima osedhi malo. Yes. King'iyo kaka nitiere gigo ma important ma dhano dwaro. To ok ginyal chopo lek machalo kamago kaluwore ni uchumi odhi matek, pesa onge kendo dhano tiyo matek, but in return onge gima wadogodo e ofukewa maber. Koro kichiewo gokinyi tisomo it oboke kata ineno tipo, yes, to iyudo ka weche milando mokwongo en ni pesa olal. Kendo mibadhi ogo touch sectors mopogore opogore mar economy. En wachno malit miwuoro kendo en gino endo ma jo-Kenya onego ng'i gi machiegni ahinya. Nikech ok en gima dhi makare kaluwore gi kaka gigo osebedo katimore. Ineno ka ne wachako gi weche mag SGR, kwa e weche mag Standard Gauge Railway, to weche mag NYS odonjo kanyo. To kendo wawinjo ni ofis maduong' mar Kere, Ministry mar Defence, Interior and Coordination bende nini nitiere achiel ariyo kanyo. Kia mano kendo sani koro wachako wadonji weche mag Ministry of Health. Aparo ni Jeff, kwang'iyo trend no gi kaka wuodh no timore, yes, aparo ni ma ok mogik. Jo-Kenya should expect more nikech king'iyo ni ka bang' ndalo ka ndalo tiyudo ni wach moro wuok. Ni gimonego tim sani kare all government ministries and departments including parastatals onego karo tim thorough audit mondo jo-Kenya obed na adieri ni to kadipo ni pesa nitie mona to en maromo nade each and every ministry, nikech moloyo keto jo-Kenya in anxiety nikech kaka wang'eyo kama to gima jopiny wacho to kiny en ministry mane ma weche mag mibadhi dhi wuok. Koro en wachno matek kie moloyo kabisa ma jo-Kenya onego bed gi buok kendo giluor kabisa kaluwore gi gigo matimore. Erokamano nya Charles awinjo maber. Gimoro mondo wadhi en to chino kocha chande ka ker nobedo kod summit wabende ne giwuoyo weche mag corruption, luongo jogana mopogore opogore ka wacho ni en kaka ker osetemo duto madwarore e kedo kod wach mar mibadhi. Bende paro ni sirikal osekedo kod wach nieri be osemiye oteku madwarore mondo mi otieke. Aparo ni kuom ker wacho ni osetemo monyalo ma gino chal ni barendasi en wachno man kare. Nimar ker jatend piny nigi migepe mopogore opogore ma kedo gi weche go mag mibadhi. To mar ariyo ker bende nigi teko mar owuon kaka jatend piny manyalo wacho ni migawo ni kok tim makare, ka jatend migawo ni ng'ama ok tim makare to wacho gokinyi ne ka ok inyal tich wuogi mondo mi wami ja-Kenya machielo manyalo tiyo mondo mi jo-Kenya oked gi mibadhi. Koro kana ng'iyo kaka ne ker wuoyo ne en wach mok ni kare nikech jatend piny kiwacho ni isetemo manyalore, to manyalore no en ang'o? Kech wacho ni ne joma noluongi nying mane chinde mibadhi omieno ni nogwe tao. Mano is not enough. Koro an kama bedi awacho ni ker pok otemo monyalo kendo it was unfortunate ka gima chal kama chane nyalo wuok e dho ker. To maduong'e moloyo en niya, wan gi ethics and anti-corruption monego bed ni deal gi weche mag mibadhi. Wan gi Office of Director of Public Prosecution. Monego bed ni jogo eko mosebed ni nigi case monego bed ni giduoko. Monego bed ni gimbe gitimo uchunguzi to gitero evidence ng'ati tere koti tieko wacha. But gima timore sani Jeff, iyudo ka migepe ma onego ked gi mibadhi. Gin giwegi gine makoro gichagi lokore gitimo mibadhi. Kech iyudo ka anti-corruption is compromised. Iyudo ka giyiero cases ma gitimo preliminary court gi mag jomiko ni pok wayudo evidence. Mokwongo an awuon kaka ng'ama tiyo ne riwruok nendo mar jotich. Nitie cases mang'eny mwasetero kaluwore gi wach mibadhi mane watemo ng'iye ni joma pesa molal ka NSSF kata jogo eko mane otemo kawo pes jopiny NSSF mondo mi teri e court. Koro kadwa dhi matuta ahinya wachno, but mano ne en ranyisi maduong' moloyo kaluwore gi cases masebedo ka interact godo.
miya ranyisi makare manyiso ni migepe go eko pok obedo gi ikruok moromo mar mondo giked gi mibadhi. Gin giwegi gisebedo ka ginyayo mibadhi ni mar ok gitim gino endo ma chik dwaro ni mondo gitim. Koro an kama bede an gi kuyo maduong'ie moloyo, kendo awacho moloyo kaka ng'ama tis man e Kenya ka, ni ochopo sa monego bed ni wachak ng'iyo gik matimore mokwongo e weche mag telo, e weche mag mibadhi to gi migepe mopogore opogore. Onego wachak ng'iyo gigo kwa makini kabisa. Wang'i gigo ka waketie sinani mondo mi wang'e ni tadieri wachomo kanyo. To kok watimo mano, ni irumbi gi yamb siasa odhi golo pachwa mar ng'iyo ni to wadwa ni mondo piny ochom kanye, kaka jogo eko matindo man gi thuolo mar loko ngima Kenya kata gi kuma wadwa ni mondo Kenya odhiye. Taparo ni wabiro bedo kwatimo makosa kabisa ne jowa kata weto kata nyithindwa mabiro biro bang'e. Erokamano ahinya Charles. Awinjo ka iwacho wach duone mopogore opogore kaka EACC, mano Ethics and Anti-Corruption Commission, iwacho duno mar Criminal Investigation Department. Bende iparo ni duonde manogo gieki bende gisekonyo, nikech adieri wasewinjo ka iwacho ni ng'ani oyud kod makosa machalo kama, en mana nonro kowini to nonro otim ogik kure. Duonde gi biparo ni koro gikonyowa kaka jo Kenya. Duonde gi okonyowa Jeff. Maduong'ie moloyo aparo ni kir iyo wang' kabisa nodwa ni mondo koro ked gi mibadhi. Mokwongo wa overhaul Ethics and Anti-Corruption Commission. Kwasetimo mano, the next dot machielo modhi chung ka Karieko Tobiko, Director of Public Prosecution. Nikech Anti-Corruption Investigate to forward ne file mondo review ng'eni to gigo motere mbele ne boromo tero ng'ate court ma wayud ng'ato gi keth. Tiyudo ne e kindgi ka giwegi gi ji ariyo. Samoro nitiere cases moko ma DPP dwaro file. Penjo Anti-Corruption to Investigation moro to gikone ni pod wanono. Nitiere maga gisetero kucha to DPP wacho ni pod wa review. Gimomiyo wani okoromo. Komigi moromo magine gi interest be gikone joka nokotimo tich man kare. Koro Jeff aparo ni magi migepe ariyo mosechung' e kind jo Kenya, kata osechung' e kind sirikal, kata osechung' e kind ker gi kedo gi lweny mar mibadhi. Koro maduong'ie moloyo awacho ni duonde ariyo gi momi thuolo mar kedo gi mibadhi pok otime na jo Kenya, kendo pok okonye jo Kenya kata sirikal mar Kenya kata matine kod kalure gi weche mag mibadhi. Nikech waseneno ji mang'eny madongo moseluongi nying weche mag mibadhi. To kata achiel Jeff pok waneno kokaw plea e court mowach ni ng'ane wang'ado ni bura dweche 3 kata higa 2 kata chul fine machalo kama kata duok mwandugi. Wawinjo mana ni bank account makama waseloro pesa, Asset Recovery Agency iwinjo mana pesa moko nokaw mondo nyis jo Kenya to milion 400 kata 200 manoyude ut jotend migepe mopogore opogore mane mondo nyis jo Kenya kuma pesa no nitie gi ng'amo kaw pesa. Ikonwa ni pesa chose kaw kuom ng'ato to nyiswa no tere kanye. Koro nyalo yudo ni joma timo uchunguzi gi jotim nonro chako kawo pesa chal ni joka kendo chako kawo pesa go iduoko na iyudo ka nikech pod gin thuolo mar kendo kedo ma kitimo investigation to girocho chenro go eko mag timo nonro. Koro Jeff aparo ni magi migepe ariyo kosetimo ne jo Kenya maberie moloyo maka wanyalo yudo jawuot Kenya kata nyi Kenya mon motegno mong'eyo ni Kenya onego dhi mbele to mondo mi wadhi mbele weche mag mibadhi gin weche manyaka deal go once and for all. Aparo ni mane kwa nyalo konyore. Charles paro nade ni wana oganda mapacho kaendi paro wach mar mibadhi ni nikech adieri yo kata ka wawe apise madongo en wach machakore kamoro amora. Kidhi e wang' apaya iyudo ka joriemb nyamburko golo asoya matin imiyo police imiyo wang' apaya. Iyudo ni samoro ng'ato iyudo kata ka nyamburko pong' pod idwa ni mondo oketne komoro kanyo ni sapaza mondo obedie to ng'e maber ni adieri gari niting'o ji 11. An ka yudo ka opong'o konego bed ni achaka idho gari nieri. Wach mar mibadhi ni jo Kenya nyalo wuokie nade? Yo ma jo Kenya nyalo wuok e wach ma mibadhi ni en onego wagol duondwa oko mondo sirikal owinj ni oyo wan bende waneno koro pek mar weche mag mibadhi. Yo mwanyalo golo godo duondwa oko en onego bed ni jo Kenya wandikie ne ker barua kaka concern Kenyans. Wakoni wan kaka jo Kenya wasebedo kwa ng'iyo weche mag mibadhi kaka timore kiny ka kiny. Koro chopo sama koro wanyisie ni ogik. Koro ok wan kendo gi thuolo machielo mar rito winjo kendo skandal machielo manyiso ni ka gima ka pesa makama olale. Wami thuolo mar seche maromo kama kata juma achiel. Mondo ming'i aneno ka en migawo mokti makare to wadwa neno ne jogo riembo ki ofis mondo wang'i jogo machielo jo Kenya machielo man gi thuolo manyalo tiyo ne jo Kenya kata man gi the will and energy to fight corruption. Mane yo ma jo Kenya onego koro wuo.
nikech ma ok en gima orore gi kabila, ok otenore gi chama, en mibadhi ma hinyo jo-Kenya kamoro amora ma gintiere. Koro miyo gima onego jo-Kenya otim, onego jo-Kenya koro nyis ker ni wasechopo kama koro waonge gi patience anymore. We have overlived our patience in terms of issues of corruption. Erokamano ya Charles, gima dwa penji ni nitiere pinje ma bende olony. Makata kidhi e pinje ma oko tiyudo ni ng'ato koneno kata ka paro manogolo, ka en jatelo motelo ne oganda, to paro mogolo oganda mathoth ok mor godo. Manyiso ni majority ok mor, minority ema mor godo. Tiwinjo kowacho ni an kaka kata Ben Otieno kata kaka Charles Omanga awe tich nikech nenore ni paro madwa ni mondo akony godo mi joma atiyo negi ok ber negi. Kenya ka indi wasenjo ka imako oganda gi weche koni kod kocha, yud jatend migawo, yud permanent secretary, girito kendo giwacho ni anto ngang' ok awuogi nyaka ti. Ipani en ang'o monego bed ni gitimo sama oseluongi ni nenore ni nitie mibadhi e migepe? Jeff wacho ni kata mana wan Kenya ka mano nyalo mana timore. Ng'ato nyalo wuok kama gwe tao. But gimomiyo mamiyo bedo matek mondo mi ng'ato gwe tao. Ko wach ni Charlie Omanga ne okwalo kendo sirikal dwani mondo gwe tao mondo timne nonro. Tibiro dok oganda na odhi umure gino ni jogi target wakili, jogi target dhodwa, jogi target oganda wa. Koro dhi miyo mondo goodwill mondo jopiny one makosa momiyo wacho no Omanga ne oyud kodonje timbe mag mibadhi cha. Koro tek mondo miare sai nikech nitie joma bende goni kar tiendi. Iwinjo Jeff. Koro mane tabu mwasebedo go. Emomiyo ko wanyalo chako wuok wawuok e wach siasa mar dhoudi. Mar neno ni ka ng'ato oyud gi makosa to waringo dhire ni community. Koro it is not me nikech sama kwalo pesa nyithinda gi chiege machamogo. To sama idwa gola to koro aringa dok ir jodhodwa. Na donje giranyuola ni jogi inya. To sama chiemo kata sama temo badhe ting'e ni community no kora no Omanga dhi kama idhi eno to mondo dhi timri na dhi kwe. Kech gima kwalo ni ba kwala chamo kenda e oda. Koro Jeff aparo ni mane kama wantiere kaka jopiny pok wachopo e kiwango mar mondo mi ng'ato okaw responsibility. Ka mistake owuok tikono oyo agweta mondo tim nonro. Ka nonro dhi makare motim nonro maonge any political interference. Moyo na dieri na an gi makosa. Adhi e doho mondo kaduoko mwandu ma jopiny makaw ta kwa ng'on jothuro ncha kwalo to bilion dware ye ncha kawa duoko. An koro kadwa tich koro weauru kendo mondo atim gik mamoko. But nikech community donje tok jogi ni yudo ka ji goyo koko community jodhod ni i target sirikal ok dwa jodhod ni sirikal ok dwa jodhod cha. But aparo ni mistake ni wan jo Kenya wane mwase nyae nikech samwa miyo jotelo thuolo kata jotendo momi thuolo wang'eyo maber ni Jeff Olumba ka jamibadhi. But wamiyo Jeff Olo thuolo kwa ng'ene gima ne Jeff otimo kama chal kama kamacha. There is high likelihood that Jeff might repeat the same thing. Kora paro ni jopiny bende in terms of citizen activism okwasetimo makare nikech bedo japiny ni oyo kaneno no Omanga oket kacha tang'eno Omanga ok dhi timo gino kaka dwarore nikech kano Omanga jatend Sunday school kano Omanga jatend kanisa kano Omanga jatend youth group machalo kama to mibadhi machalo kama Omanga notim. Koro wayudo ka jopiny be mondo volunteer search information samo miya thuolo mondo kono oyo tich machalo kama to Omanga ok beri. Midhi e court man to Omanga dhi timo ber to miye thuolo mar telo machalo kama to chien kacha. Kata ko miye to ng'euru ni chien kacha nosetimo ma gi ma gi ma. Koro momiyo ng'eni going forward aparo kalore gik matemre jo Kenya biro chako wangi biro chako yepo. Koro biro chako bedo gi thuolo no mar engage the appointing authorities kapok ng'ato ka office to koni oyo kama ng'ani background mare chalo kama because NSIS cannot do it. Kama na nya Omanga kaka wakili nyisani to wachindiri mabadhi kwa lalo menda ikinde ka kinde kata bedo mana silinga ariyo kata silinga achiel kata silinga apar kwa lali odiochieng' kaka jo Kenya machulo suru ipalo ni maindi ranyisi machalo ndene uchumi maro mokwongo osekethore Jeff nikech ineno ka wan foreign borrowing wan gi ngima mar gowi ke sirikal usiko ineno kane Eurobond wase olo moromo. Domestic debt osekalo kamonego bedie. Koro wasiko gi foreign debt koro wasiko olo oko to olo oko no gimotimo marache ni kata nyithindwa minyuolo sani nyuolo ka gin gi gowi teni gin gibiro bedo joma chulo gowi nyaka chieng' gi tho nyithindgi bende kamane chak inyuolo ka nie gowi. Koro sama piny nie gowi ma ng'ata ng'ata minyuolo ni already there is a debt on his head. Mano is a very dangerous trend. Koro miyo mibadhi ni mokwongo o interfere gi bech gik moko. Price of commodities dhi malo.
nikech joma be koro supply kata mao gik maoko keto nwa e bei mamalo nikech gidwaro bende profit e pesa gi manche gi olo wacha. Koro it is a very very dangerous thing. Momiyo ka ok wang'eyo wadokie mesa, wabedo piny kaka jo Kenya, wami jotendwa mwamiyo thuolo mar telonwa, ong'i kaka ginyalo bedo gi lalruok mar ng'e ni yawa gini inyowa duto, oinyowa e kod, oinyo Jubilee Coalition, oinyo ja Kenya moro amora, oinyo jotend kanisa. Kok watimo mano sani as a nation mwayudo that national debate, mwang'en to how best can we sort out this problem. Apart no dhi bedo gi tabu. Koro me nyalo kwayo jo Kenya kamoro amora ma gineno utino masani. Ni wachakuru bede ane gi penjo. Wachak penjore ane uru. Ni tang'o maber mwanyalo timo mondo mi waket gi lwenye mibadhi ni. Moko chako bed adhola no endo ma kiny ka kiny chandowa. Ere yo maber madwa tim nikech yoro osebedo mitimago. But yo mane maber ma koro dang' mi waduoko. Nikech yore temo wasebedo upoko miyo waduoko. Aparo ni mane ka watimo to wanyalo. Ero kama nya Charles nyisane sani iri wach makoro wachore ni nitiere liekore nitiere omenda molal e migao mar thieth. Ma indiene kama nyithinde wadhi osuptal, mine wa mantiere kod ich kadwa konyore dhi osuptal. Ng'ato dhi osuptal kotuo onge kod nyalo mondo mi oyud yien manyalo monyo mondo oyud mijing'o. Wach mawachore ni omenda koro lal nyaka e migao mar thieth ni. Wach ni wache nang'o? Jeff, wach ni en wach malitie moloyo. Mokwongo migao ma odil gi ngima mar nyakwada en gino malitie miwuoro. Kineno kaka ji oriwore e otendni mag osiptal, ji ang'wen ni okitanda achiel. Kineno kaka yedhe onge osiptende magwa, mamano endo wanyalo wacho ni en tich mar county government because health was devolved. Yes. But tijino bende nyaka gitim mana ka pesa wane gi ang'owa sirikal mamalo. To kata ne osiptende ma pod ni malo ma National Referral Hospitals, ma Nairobi Hospital, Kenyatta Hospital, all those referral hospital ma pod ni e lwet sirikal mamalo. King'iyo kaka weche mag thieth osebedo gi ng'ikruok e Kenya ka Jeff, mon tho ni yudo ni weche mag CS onge. Mon tho, nyithindo tho kaluwore gi weche mag yedhe maonge gi thieth man kare. Tidhi yudo ni ng'ato wacho Jeff ni ochul ng'ato pesa magaga yayo, to gima nomiyo omiye pesa cha to kobedo supply. Ng'ama no odita cha ne internal auditor, te ni ministry mano contract mondo otimne ong'ine ogole kogno, ogole kuthe mantiere e weche mag procurement e Ministry of Health. To ka en owuon emosewuok mowacho ni nuluonga nang'inu, ayudo ka mistake ni ka nigi makosa. Yes. To jatend migao wuok ka wacho ni mano report ma pod preliminary mar internal auditor. To ka internal audit emoseyudo ni nitiere ng'ikruok, nitiere gik moko mok chop kare kaka ne dwaro. Yes. Where does that one leave us? It confirms that at least there is some irregularities and there are some audit queries raised. Koro sami wacho ni po nitie machielo madhi biro cha. To ng'ani samotimo gini te ni all the records, all the books, nyaka delivery, nke sama gigi obedo supplied. There must be somewhere mang'ato sign ni I receive 10 laptops, I receive 5 cameras, kuzu kadun ku prokiwa gik moga. Dong samu kelo gichan delivery no nyaka sign ni wayudo microphone abich, wayudo camera 4, wayudo sound system adek kama and they are in the store. To ng'ato wani nitie moko mane yad mar NYS. To hospital Bungoma to ng'at mon tho okinyi godhiambo. Kenyatta hospital to jomoko ninde diere ot. Ji ok yud thieth man kare. Machakos dhano tho. Everywhere in the country. Te wacho ni gik moko ni NYS. Kucha to gitime ang'o? To ng'ama no receive those things. Why is it that those documents ne ok nitayare mondo internal audit oboke go ne ni kani? Nikech audit ogolo report kalure go oboke mane otimre nade? Mano miye. Jeff koro miyo adieri makende ni kato bedo ni nyaka tim uchunguzi but uchunguzi e wach mar auditor no. Auditor luongi mosemiyo wani nitiere ka weche ok odhi makare. Magi ma ok donjre kanyakla. Yes. Omiyo Jeff en gima nyaka wa condemn in the strongest term possible. Kata ka pod warito ni nitie auditor machielo but at least mosewuok ni. Yes. To nyaka wawachne gi jooyo jothurwa weche ok ni kare bilisi. Ero kama ne Charles wach ni mogik kadwa ni mondo wacho ne to sirikal mar Jubilee nyalo bedo negi kod wach machalo nade nikech gine sani eri loch mar Jubilee ma sani eri tiyo oganda. Inyalo miyo gi paro machalo nade. Paro manyalo miyo sirikal mar Jubilee ne wach mar mibadhi ni nyaka ging'e.
kendo sirikal koro wuok matek mondo wang'e moloyo to ne migepe ma ochung'ne timo nonro mar Ethics and Anti-Corruption Commission and the Office of the Director of Public Prosecution should act fast. Kendo nego ging'e ni jo Kenya ng'iyogi gi wenge adi gi wenge ariyo. Ne ka gi fail to they will be held to account for all the losses matimore Kenya ka sani. Nikech ka gitiyo ma ging'e ni ng'ato moloro mibadhi titere court tikawo evidence titero. Nikech samoro gi interfere gi investigation process. Gitimo mayom yom mondo koter gati ni the evidence is weak. To evidence mas strong to giwe ka gikane draw. Koro gima nyalo wacho en ni mondo institutions ma sirikal omiyo thuolo mar kedo weche mag mibadhi mondo otim tichgi kaluwore gi chik. Mano kende gima nyalo wacho. But ang'eyo ni ok wanyal lose hope sani. Sirikal moluoro Uhuru Muigai Kenyatta pod nigi thuolo mar ng'iyo ni to kanye ma sirikal ok dhiye makare mondo mi jo Kenya chak obed gi yie gi geno kuom sirikal ma sani no nyalo kedo. Geno mane ma in godo ne oganda wa ka wende koro wetieko. Oganda wa nyikwara moga juang kamoro amora ma ginene loluti no masani. Anyalo wacho ne gini kik wamur mana wang'wa ne mibadhi mane sirikal maduong' kende Jeff. Ni mar wang'eyo ni sirikande wa mag counties ema mibadhi kendo koro goye tach moloyo kamoro mora. Koro sama wang'iyo mar sirikal mamalo ne to ma piny kucha bende waketi e nyong'ong mondo mi kwa bro dhi e yiero mwadhi e sani to wang' ni kik wayier ng'ato ni ng'ane ja klan mara ng'ane ya dhodwa ng'ane ne wasomo go skul ng'ane ne gi nyara skul kata duondo od bura wayier jogo mwang'eyo ne weche mag mibadhi to kwa bichak wanet wabro yudo thuolo no endo mar neno olemo mag devolution ka ok wachak wagwandre weche mag anti-corruption ok wayud kilaw ward reps ok wayud kilaw county administrative officers ok wayud kilaw executive committee members ma officers mag county ok wayud ka governor wailuonge senate ni the answer audit query wabiro yudo gi thuolo mwadwoke erokamano weche mag sul weche mag agriculture weche mag thieth weche mag somo weche mag nderni timore kare kwa mor kwa ng'eyo ni adieri devolution nobiro mondo reswa ritu masana erokamano nya Charles Omanga mano ero neno wakili Charles Omanga ka bende otino kawuono nwago mbaka weche go mag mibadhi momako migepe mopogore opogore koni kod kocha. Omanga wacho ni wan kaka jo Kenya kwaneno wayiero jotelo makare kik wang'i duondo bura magiaye kik wang'i dhodi magiwuoke to wayiere jotelo manyalo konyo oganda wa mondo mi wadongre kanyakla. Erokamano kuom biro e studio nyaka kendo otino maber kuku mar wacho ranjiro baka. Erokamano.